Mar Kenya National Union of Post Primary Teachers kata KUPPET okwayo migawo mar somo mondo ogol chenro manyien mar chulo school fees mondo okony jonyuol e kindegi eki ma bende uchumi ni malo e pacho kaendi. Jagoro maduong' mar KUPPET Migosi Akelo Misori ogolo ywak makamano ero kaluwore gi medruok mar school fees e skundego eko ma idake kata e boarding schools kowacho ni piny tek nyaka ne jonyuol omiyo sirikal nyaka koro to onego ket mana fee no eko ma bende jonyuol nyalo chulo. Jatend migawo mar somo e pacho kaendi Ngire George Magoha kata kamano owacho ni jopuonj kata japuonj kik riemb nyithindo ka giorogi e mieche ne manyo school fees. Ka wadhi nyime.